piny owacho tiek chudo mag gope mag jopur, jotije mag kambi mar Sony kod kata chudo mag jotich manoriembi e tich ka kambi mar Sony ne oketi lwet jaket mwandu. Jafwambo marwa ma Migori Joe Juma ni kod lipodni. Kinde malo higa achiel osekalo nyaka ne kambi mar sukari mar Sony ne keti e lwet ji giwegi. Moto ne keto kambini e lwet ji giwegi. Piny owacho ne osingo tieko chulo gope mag jopur niang', jotije mag kambi mar Sony kata chiwo chudo ni jotich mane ochunge tich kod kambi mar Sony bang' kane okete e lwet jaket mwandu. Moko kuom magi osetim ka moko bende pok otim ka nyaka sani nitie jopur niang' ma pok oyudo chudo magi ka jotije machon mag kambi mar Sony mane ochunge tich bang' ka mikete lwet ji giwegi bende koro pod badho chudo magi. E kinde ma jotich machon mag kambi mar Sony, jopur kod ji mamoko bandho piny owacho chudo, moko jotelo e kaunti ma Migori moting'o gavana ma Migori Ochilo Ayacko, senator ma Migori Ed Oketch kod jumno ma wendo Walter Owino owuok oko ka dhiro piny owacho mondo koro chul gopegi. Nitiere pek ahinya kuom gik mopogore opogore. Adwaro jiwo sirikal mamalo ni uchumi mar japur, mar jatich gi mar ja ohala gitime mapiyo. Jogo kondik gi sirikal, kijapur ichamo luchi, kijatich ichamo musachi. Agreement mane nitie ni gowino endo sirikal mane kawo patik mar chulo gowino endo. Waseluwo makata sani endi nitiere Senate statement mancha ndiko kendo nitiere nyaka question mancha luongo go waziri. Masetero ga kata e od bura to kata nyaka samwa wuoye ni jogi pok otiek chulo gi. Nomigi pesa moro matin chien kacha to ne ok otiek chudo. Antie kende office jo treasury mondo wang'i ane ni to pesa mancha giwachonwa ni giketo idhi tiek chulo jogi romo nade. Cho nyisa ni report malong'o mar gini wanyalo yudo kapok juma manyien orumo mondo wang'e ni to jowagi onego bed ni odong' pesa di michulogi tichulogi go karang'o. So gima timore ni jowagi to hinyore, kendo an kaka jaod bura margi anyalo medo kwayo sirikal ni mondo kaw pesa mar joma noseweyo tich ma gin gi gopegi mondo chiw. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko wacho ni jotije mane ochunge tich kod kambi mar Sony winjo matek kendo deber ka piny owacho miyo gi chudo maggi mapiyo piyo. Nitiere chandruok kuom jopur mane okelo sukari, mane okelo tiang' kapok kambi ni nyocho time reform. Nitiere pek ahinya kuom suppliers mane okelo gigegi ka kambi ni pok otim reform. Nitie pek kuom jotich ma oritaya kata mowe tich to pok omigi magidhi go dala. Wach ma kamae bende osir ko senator ma Migori Ed Oketch mawach ni jogo mane ochunge tich kod kambi mar Sony onego odwoki e tich. Ma kambi ni obiro, nitie joma ne tiyo Sony ka, to ing'e ni kambi koro nigi teko ne mar wacho ni jomotiyo te onyalo riembo tich kata jomoko onyalo retain. Wan gi pachwa gima temo gore matek kaka senator marwa ma Migori ka en ni mondo ji te matiyo Sony, mano tiyo Sony ka, kik riemb tich. Jogo eko bed retained, gibed absorbed. Koro magi e kite bende gik makete statement mwango e Senate kaya chande mondo watemane wa negotiate kambi mantie nendo mondo jogo mantie ka kik bed gi problem moro amora. Jotelo gi ma Migori wacho ni gimor kod lokruok ma osebiro nyaka ne kambi mar Sony ni kete lwet jaket mwandu. Kata kamano gidwaro ratich jopur kod jotich bende koro ng'iyo yono makare kod tend kambi ni mar Sony kaachiel kod piny owacho. Nyaka ne tim reform. Tienge mibeto sani chulo bang' juma achiel ndalo 7 kata an juma mokadho no chul e oda. To nitiere kama ng'ikruok nitiere ni gope mane mag jopur machon mane kapok ne otim reform mar kambi ni pok ochul nyaka sani. Sirikal otemie tieko chulo pesa gi mapiyo nikech jowa manowe tich gi sandore. George Juma, Ramogi TV, Migori.